chewa manyen. Wadhi mbele, jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga okoni duond bura no biro timo welo mar yudo jachung' ma biro fwadho bandera mar ODM e yiero madundo ma ibiro bage Kasipul bang' nek mar mane en ja od bura makono Charles Ong'ondowere. Okoni duond bura no nitiere kod chike matawo weche mag walo jochung' kendo mago ema koro ibiro luw mondo omi giyud jachung' achiel ma koro biro ting'o bandera mar ODM ka oluong yiero ma adundo e kar chung' od bura no ma Kasipul. E kendo bende Mama Margaret Were ma en min od mosenindo jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere okwo oganda ma Kasipul osir wuod jaod bura no Boyd Were mondo omi odhi nyime gi tij wuon mare mar tayo Kasipul. Ani lungane Moses Ouma nying mangira be county kai lungano tada kutada. Kadoni jomoko wach ni Nyawanga obiro enoka onge campaign mora magoyo. An sani ane tuaga mag dongruok. Constitution ma chama ni biro tigo kuom walo candidate madhi bedo gi bendera mar chama. Ka candidate no seyudore to jowa tema jo chama gibed MCAs gibed wajumbe gibed officials mag chama nyake polling station abro luongo mondo wachak tich koro mar campaign ne candidate mar chama mar ODM. Tumsaidie aende amalize zile kazi mheshimiwa alikuwa ameanzisha. Naomba hivyo kwa vile kuna wale watoto mheshimiwa alikuwa anawasaidia. Na sitaki kusikia mtoto amekaa kwa mlango. Dakika hena